Nyakora jwang' machiegni kendo e weche manyien mag ang'ich welo. Migawo mar somo ogolo chenro ne skunde e wi okenge ma owinjo gi keti motelo ne yawo skunde wuok tich e juma manyien. E andika kokalo e jagoro mongirore e migawo no Belio Kipsang, skunde kanyakla kod apisas mag somo e gwenge owinjo kaw okenge go mar neno ni chenro mag somo oduoge wang'e. Skunde idwaro ni kik ket ohinga ne rwako nyithindo dhi mbele kod somo kaka meka uniform kod omenda mag somo, ahinya mago mag midhiero mar oula ohinyo. Skunde mag dhi gi duogo bende orang kaka nyithindo donjo kendo wuok e skul gi lai maler ne derepe e wi ting'o jopuonjre ka japuonj nyaka bed marango chenro no. Jopuonjre madhi e skul midake idwaro ni obede yo e kind sa 12 okinyi nyaka sa 12 ma midhiambo. E wach arita jopuonjre idwaro jopuonjre omi ler e wi arita e skul moting'o gima itimo mar geng'o masira kod hinyruok. Kuonde mokethore e skul bende nyaka losi ka bende idwaro ni giketi ohinga mag geng'o pi oula kendo neno ni klese ni kare. E weche mag puonj, skunde idwaro olu tarige mag puonj ne tamni kaka nolandi ka idwaro ni gilos somo mamoko kinde ma olal mane skunde olor kaluwore kod pi oula. Kamano bende kaluwore kod koth mamedo chwe, kapo ni koth mapek nyalo ketho chenro, jopuonjre madhi ot to duogo e skul idwaro ni oketnegi seche mag donjo kendo wuok e skul kaluwore kod hikgi. Jotend skunde bende idwaro ni ong'i kaka jopuonjre kod jopuonj bede skul kipimo kod kinde mamoko kendo go lipot kapo ni kwan ni medore. Kaluwore kod medruok thuolo landruok tuoche malandore kod pi, skunde idwaro mondo oket okenge makare moting'o chiwo pi maler, rito chope maber e kind chenro mamoko mag ler. Kamano bende migawo mar somo dwaro ni mondo oket chenro mar chiwo hocho ne jopuonjre kod jopuonj manoyudo midhiero mar pi oula kod koth mapek mosebedo ka chwe pacho ka. E wi magi duto, tiyo machiegni e kind jokanyo mopogore ne ikruok kedo kod midhiero machalo kod mae dwarore. Skunde obed kod tudruok machiegni kod jopuonjre kod jonyuol e wi weche manyalo tucha. Nyakora jwang' ageno ni winjo kanyo okenge makare ahinya